ma en 3-3-6-000 Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV kata mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ inyisa kanyo ni waseloso tudruok kod Bilha ka entiere kaunti ma Kisumu. Bilha oyawre ka entiere kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono ichiew nade kendo machiegni twak Bilha. Oyawre Joyce. Erokamano kuom twak ma kawuono. Machiegni uru e Ramogi studio. Machiegni ahinya Bilha ka entiere twak mar okinyi ma kawuono. Achako di Bilha ka entiere kaunti ma Kisumu. Ageno ni winja e yo makare. Okang' ma bende sirikal dwa kawo mar loro kuonde rito nyithi kiye kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni charitable children institutions. In kaka pisa mochung' ne weche mag nyithindo, bende nadiera ni moko kuom gigo kata maling'ling mawachore ni ponono nitiere wechego mag uso nyithindo matimore kuro mopondo emomiyo idwa lorgi kosi ni neno gi e yo machalo nang'o Bilha? Erokamano Joyce, ka dawuoye wach mar loro kuonde mag arita mag nyithindo miluongo ka charitable children institution e chike magwa mag marito nyithindo mwaluongo ni Children Act of 2022 watemo jiwo ni nyithindo ber ka dakie e family mondo mi gidong ka ging'eyo wedegi kendo gidongo ka gintiere e bwo family kata e community. Ka luwore gi wach mawachore ni onego bed ni waloro charitable children institution, ok en adier nikech gima nitiere en ni chik wacho ni charitable children institutions gi onego olok yo magirito godo nyithindo kendo koro onego bed ni isiro arita mag nyithindo ei community. Koro wan gi chike matayowa kaka onego bed ni itime, to chike gi ok en gimoro matimore odiochieng'. En process kendo nitiere guidelines kata regulations ma iloso sani mabutayo kaka arita mag nyithindo butimore kapo ni nyithindo dhie charitable children institutions, to gi kaka nyithindo gi onego bed ni isiro gi kata families ijiwo mondo obed ka rito nyithindo e yo makare e community. Iwacho kanyo onego bed ni loko yo makare onego bed ni rito godo nyithindo go e kinde ma gintiere charitable children's institutions kata kuonde ma nyithi kiye odake. Matiende ni kuonde ma nyithi kiye odake go gisebedo ka gitiyo kod yo mane ma sirikal neno ni ok ni kare ma koro chuno mar mondo mi olok Bilha ka pod antie kuome. Okay, Joyce, gima daher wacho en ni chon kane nyithindo dhi e charitable children institutions, nitiere kaka nikawo nyithindo ka nyithindo ok okalo e migawo mar arita mag nyithindo kama watiye Directorate of Children Services. Nyithindo nikawo to kanodhi e charitable children institutions to ne moko kuom gi ne gin kaka school. Koro yudo ka nyithindo gi ne dhi e charitable children institutions kolor school to gidhi e miergi. Nonro manotim chien kanyo ne nyiso ni nyithindo gi ne kalo ratirgi nirocho e yore mopogore opogore, to kendo kane gin e charitable children institutions nitiere rem mane gibedo godo. Koro ma sirikal noneno ka nosetim nonro kaluwore gi duoko mag nonro go ni ber mondo nyithindo odag e family. Charitable children institutions gi kaka Kisumu waseketo gi kanyakla mane wasenyiso gi duoko mar nonro gi mane waseiko gi mwatudore gi community mwatimo gi sensitization kaka sirikal loko arita mar nyithindo ka golo gi e institution kendo temo jiwo gi mondo gimbe kapo ni koro gidwa rito nyithindo e yo makare to gijiwo communities kata families kuonde ma nyithindo aegi. Nonro manotim no nonyiso ni thoth nyithindo mane nitiere charitable children institutions ne nigi wedegi. To mano king'iyo Children Act of 2022 section mar 12 kanyo iyudo ka sani e chike wacho ni nyithindo ber ka bedo e family kata e community, to kapo ni onego bed ni gidhi e institution to mano koro ikawo kaka okang' mogik. Oseng'i yore ma ginyalo bet godo e family to ok nyal timore. Koro dhi e institution no waluongo ni en kaka measure mar last resort. Erokamano Joyce. Bilha ilero kanyo makare